tayo bods mag riwruoge mopogore opogore pachoka e dweche auchiel mano mar tende. Ruto oyiero jaod bura machon ma Aina Moi Silvanus Maritim kaka jakom board mar Information Communication and Technology Authority. Maritim en achiel kuom ji 240 manoket nyinggi kaka jalup jotend migepe. Donjone e board no wito oko yiero mar Freddy Kowino kaka jakom mar board no. Ugas Sheikh Mohamed kore jakom manyien mar board mar Capital Markets Authority. Mohamed mane olaro kom gavana ma Wajir gi otiko ma ANC e yiero mokalo okaw kar jaohala Nick Nesbit ma welo ne owit oko. En bende en achiel kuom jogo mane oket nyingi e bedo jolop jotend migepe. Simon Indumuli Muyumba oyier kaka jagoro e board migepe mag piny owacho e orak mar higni 3. Muyumba okaw kar Wanjiku Wakoga ma yiero ne koro okethi. Jafwambo John Njogu Wajoroge oyudo tayo board mar Kenya Film Classification. Yiero no otim kod jatend migawa Babu na Mwamba. Kaj bende jomoko ma bende oyier e board no gin jawer John Muigai Nyururu, mong'ere ni Muigai Wanjoroge, Kipruto Kipto, John Osimbo, Grace Munjuri, Harriet Zita, Stephanie Naseki kanyakla kod Rafael Loperito. Board mar National Social Security Fund kata NSSF oido jokanyo 2 mano Isaac Kaberia kod Dr. Milka Kimonda e orak mano mar higni 3. Gikaw kar Marion Mutugu kod Peter Mwileli ma yiero margi okethi.